2 weeks only to vacate the land. Ramogi TV obago nyasi mar dhialo higni 2 gero kamano ni Nyasaye kod johera mage nyaka ne yawe tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021. Nyasi mar goyo kamano timore achiel kachiel e kanisa mar St. Michael and All Angels ACK mayudore Bondo sub county e Siaya ka ma en giko mar ndalo adek mag nyasi mar hingo higni 2 mar Ramogi TV e yamo. Kambi mar Direct Line mawuok e bwo Royal Media bende chiwo tiegruok kotenore kod rito chike mag apaya ka thieth manono bende dhi nyime kichiwo kod Boma Hospital e seche ma alamo dhi nyime. Adwa watudra achiel kachiel gi jafwambo wadwa mantiere county ma Siaya e Boma ma Bondo kama wayudre achiel kachiel gi nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja to nyisa ni to alama mar Injili kalo oserumo to dhano no yoro marom nade to chenro mag dhialo higni 2 mag Ramogi TV ochomo kumane? Pero kama na James Opondo achiel kachiel kwa wuok e laro mar kanisa mar St. Michael's and All Angels Bondo mayudore e Siaya County kama bende nyasi mar Injili kalo ma bende neno odiochieng' mogik mar Ramogi TV obago e nyasi mar goyo kamano ka gingo godo chopo giko mar higni 2 ma bende nyasi ma kamani no chakore ndalo 3 mokalo kane gichakore kod gwenge ma Sena Island mayudore Homa Bay County. Gikaendi nyasi mar Injili kalo mana kaka wang'eyo no chakre ga saa 12 okinyi to rumo saa 7 ne oserumo kanyo ka oganda no yoro kar romo mar bed kanyakla kod Ramogi TV kendo dwoko ne Nyasaye erokamano kuom dach kanyakla are ne chake tarik 29 dwe mar 11 2021. An kae gi johera, an kae gi jokanyo mag migepe mopogore opogore ka bende achiel kuom gi gin osiptal ma Bama Hospital kaachiel kod kambi mar Direct Line ma bende en achiel kuom kembe mawuok e bwo Royal Media Services magnwa twak kaendi ka gichopo kaendi kod thieth manono kaachiel kod puonje yo kaka oganda bende mariembo gigo mopogore opogore ka nyamburko nyalo rito chike mag apaya. Kaka kamano boteri achiel kachiel mondo watwak kod gi nyiswa ni to kaka Ramogi TV bende ochopo e giko mar dhialo higani endi gin gi wach mane to nyasi ochalo kod gi nade tang'o ma ginyalo nyiso Ramogi TV mondo mi omed timo mondo ginyal dach ka gipuonjore kanyakla kaka joka ng'ato. Kao kamano achiel kachiel abo chako kodi kaka Bama Hospital uchopo kaendi sama bende Ramogi ochopo mar dhialo nyasi mar goyo erokamano gi pak Injili kod jo Bondo kaendi mar duoko erokamano kuom bet kodgi kaka Bama Hospital kaendi uchopo kaendi mar chiwo thieth manono. Nawo gin minyalo wacho king'iyo kamera cha gi nyinge wawa mati. Okay. Gi nyinga iluonga ni Faith Mahulo. An achung' ne weche mag uso Bama Hospital. To wachopo kae kanyagla gi Ramogi ne wachako kod gi safari ni dweche 7 mokalo. To gima daher wacho ni erokamano Ramogi kuom miyo Bama Hospital platform mar riwore kodu mondo wa serve oganda. And gima dawach en ni we look forward to such partnerships kod bed kod oganda karachiel ka wakonyogi. To finally happy birthday Ramogi TV kawuok kuom Bama Hospital wahero wahinya. Erokamano nya jo Bama wamor ahinya kuom kelo thieth manono jo Bondo kaka achiel kuom yorno mar bedo kodwa kanyakla kwa ingo higni 2. In kaka ng'aneno kichopo kaendi nane ni kiriedo line chalni biro yudo thieth manono. Ang'o minyalo wacho sama Ramogi ingo higni 2 ni king'iyo kamera cha gi nyingi chori gi kae? Iluonga ni Steve Oyamo. Gima nyalo wacho ni gima Ramogi otimo en gima ber. Kanyo gichako Sena South Nyanza manyo gitieko maber magiduogo gichopo Bondo ka. Chenro mar Injili kalo ni wawinjo ga winja. To kawuono waneno gi wang'wa kako bedo. Koro mogik Ramogi TV oriwre gi jomoko mokelo thieth kamiluongo ni Bama Hospital. Jo Bama Hospital othiedho ji ka maber kendo gibiro gi lakteche mabeyo kendo ji oa koyudo thieth maber. Kata be abiro ka nikech del to chalo garage. Del chalo garage mitere mtoka. Ma mtoka nyaka ter ka fundi malos maber. Emomiyo abiro ka kaka an abiro Bama Hospital mondo cheka gicheka maber kendo appreciate kendo alamo ni gi Nyasaye ni next year kata 2 years to come Ramogi dhialo odiochieng' makawuono ni giduogo gikechwa kendo githiedhwa. Adwoko erokamano Ramogi, keep it up.
Happy birthday to you. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo chori gi kae. An iluonga ni Bila Kinya Juang, ajadak ma Bondo to nabiro lemo Angelica kar kae bang' lemo nwa thieth mopimwa mwaseyudo yedhe maber. Erokamano Ramogi Nyasaye mondo omed gwedhou. Erokamano ahinya mana machiegni. Kaka in jalno mane oselimo kambi mar Direct Line, nyanyisowa ni to uyudo ang'o kowuok kuom kambi mar Direct Line odiochieng' ma kawuono bende Ramogi tieko kata ingo nyasi gi odiochieng' mogik ma giingo higni 2. Ago erokamano ne media Ramogi TV. Nyinga en Steven Ochieng' Moi, awuok Rarieda, lemia Anglican Church. Ago erokamano nikech ok wang'eyo gima dhi timre, gima wayudo sani e Direct Line. Wayie ni Ramogi konyowa nikech kata mana Direct Line no en mana thieth, nikech ojali ngimawa sama wan gi gik mwaringo gogi, to jali nikech sama ka inswa kanyo dhi konyowa. Wago mana erokamano ni omed konyowa. Ka Ramogi pod nitie tang'eni bro mana medo konyo. Erokamano ahinya. Machiegni imbelane ni ka in kanyi sani gi puonj mage, to ang'o minyanyiso Ramogi TV e sama giingo higni 2 ni? Kuom nyinge iluonga ni Steven Onyango, awuok Rarieda County. Gima nanga wach kuom Ramogi, amor go puonj mayudo, amor go sana. To gi jo insurance, gi puonj magi miya kacha, anjo kaloka adhi luwo gi mondo ang'e gima gikonyogo jopiny. Erokamano. Sawa machiegni mana ka tieko inyalo wacho ang'o? Aneno ka ni juso miel gi jo injili kalo kacha chama piny oling' mana thi. Inyalo nyiso Ramogi TV ang'o? Erokamano Millicent, gi nyinga Jen Nyangaga wuok Siaya. Ago erokamano ne Ramogi TV kuom biro Bondo. Abiro lemo e SK St. Michael's and All Angels. Wagwedhore mapek. Erokamano ne jo Ramogi. Timbak ndalo amor ang'engo ga pile Stelus min Jack gi DJ Kolo. Nyasaye mondo gwedh Ramogi duto te. Happy birthday Ramogi. Erokamano atieko kodi. Aneno ka ji ng'eny ang' nowo bang'e. Tieki mapiyo. Aduoko erokamano. Nyinga Previn Wood Migori. Modo kuonga gone Nyasaye erokamano maduong' kuom loso nyasi machalo kama. To kokadho kuom Ramogi TV gadier kanyakla achiel mar jo Anglican, wagone Nyasaye erokamano kendo adier manyiso hera maduong' kendo bedo kodwa kanyachiel en ng'uono. Koro wamedru bedo kumoro achiel. Ana Nyasaye otimona ng'uono kuom pagi dend moting'e tokane mathum, tang'eni wabo bedo kwatiyo ne Nyasaye kinde duto. Aduoko erokamano. Ng'ato achiel mogik kwatieko nikech sama yo wang'wa machiegni. Gi nyinga Ochieng' Brilliant Adhiambo, anyasa kwa Bondo. Adagone Ramogi erokamano kuom kelo ji kamoro achiel, kanyakla jomoko a Uyoma, moko a Siaya, okelo gi kamoro achiel. Happy birthday Ramogi, erokamano. Mana kamano onyalo choru matin. Kaka usewinjo oganda mor kendo gigombo loso gite, kata kamano nikech sama yo wang'wa ang' naduoke e studio mondo mi weche manyien omed dhi nyime. Kata kamano oganda ma Bondo mor kendo gikwayo ni kobeni wanyalo timo kama pile to walim mana Bondo, kendo gimedo kwayo hawi maber kod higa makare ma Ramogi TV ingoe higni 2 ni gined timo puonjruok mopogore ka kamano. To James Opondo aduogo ni e studio mondo idhi nyime. Wan bede pod wagomba ka indi kod joerawa mondo mi gimed nyisowa gigo magigombo ni wamed dhigo mbele, gigo magigombo ni ka indi walosi dhiga marach. Ka kamano to dhi nyime Joseph. Happy birthday. Erokamano Millicent Adhiambo Mili. Ka pod inyalo winja, angeno ni ji oganda mor kabisa ka wahingo higni 2 nyaka ne ochak Ramogi. Sechegi tinde wamong'o mana dholuo. Kapok iwuok Bondo kanyo nitiere kamoro ma ilose diel jo Ibonyo ang' noterie, ang' noorna gimoro ang' nachule gi gimoro matin man go ofuko. Kata kamano nyaka kod mogo Juang jowa mantiere county ma Siaya kendo ne wasedhialo nyasi ni kuom ndalo 3 kane wachako e county ma Homa Bay, kendo koro watieke e county ma Siaya. Wachoga ni Bondo en republic, koro nyaka ne wachop Bondo mondo mi wadhi alie Ramogi TV, wamiye johera magwa thuolo mar rado gi jogo magineno mane televisen, kama oting'o Millicent Adhiambo, oting'o bende Ken Muga kaachiel gi Jay Bonyo matimoga chenro mar kaka wanene kata